Daktari, ni temo langonwa kaka bedo ni koro en level 6 hospital to kod services mamoko manyien ma usekelo. Ok ang'eyo ni be un gi paro moro amora mar medo yaro kwan mag otanda ma unyalo bedo go mag jotuo, nikech ang'e ni sani uyudo jotuo kowuok kuonde mopogore opogore, to achiel kuom gik mathoth ne ing'eyoga en bed capacity kaka JOTHR. Erokamano ahinya. Natemo lero services ma sani wa offer, to waduok penjo nino mondo ni paro nitie kendo sirkal oseketo mechanism in place ma dhi konyo Jaramogi bedo a real level 6. Wana mana 1 year. Koro ne waluongo public participation ma sirkal nigi chenro mar keto Jaramogi to be a 2,000 bed capacity hospital. Idhi time in phases. Phase 1 wadhi timo 500 bed capacity. Phase 2 mano dhi ketowa kwa timo 500 dhi ketowa a bed capacity mar 1,430. To phase 2 mabiro en koro timo 570 remaining mabiro ketowa ni koro 1 bed capacity mar 2,000. But BOJ anyalo wacho ni efficiency gi effectiveness mar outcomes make healthcare gi kora to nego bed ni bedo measured gi bed capacity mantie hospital. Gimo atemo timo Jaramogi sani, nikech kata ka idhi Jaramogi sani to referrals mabiro kwa kuonde hospital mamoko ng'eny kabisa, nikech strike mantiere ni, to kata kanwa bedo elevated, referrals also increase almost by over 100%. To gima medo nyiso jo thieth ma Jaramogi ni wa enhance efficiency, matende ni jatuo biro onyalo yath moyudo, lab test inyalo tine, kech mago gik mar very basic hospital en yath, laboratory reagents, to gi jathieth jadaktari mathietho be nitie. To wang'iyo ni the turnaround time ma sama jatuo biro go hospital ka nego be ni obedo admitted the ward, to nego be no tieko time nego be no otieke ward no to bedo discharged mondo wene jatuo moro bed mondo donje. Kunyado ni it does not matter ni bed capacity mane ma in gunyalo serve jotuo mang'eny, lakini un mana gi bed capacity mar 930 no, but serve jotuo mang'eny based on effectiveness and efficiency. To watimo mano nang'o Jaramogi? Awuoye wach mar digital transformation mane ma itimo gi Digital Health Authority. Ta ng'isi ni one of the first referral hospital mane embrace the digital transformation. Maki biro Jaramogi to one paperless ongiso nang'o ni kibiro Jaramogi file moro maniting'o maniwuotho gocha mane lalcha sani onge, nekech ne nitie ywak mang'eny mane jotuo ne ywak gono bire clinic mara finde pod olal, finde pod imanyo. Moko bende oket ni buk inyiewo. Buk pod inyiewo. Buk to nowetiyo go chon. File ema nang'e ni nitie ka nibiro ting'iewo file mar 200 shillings mondo chak thiedhi. Koro wach mar file no tie onge. Jatuo biro mana gi ID ne to bedo kid in to register a system. Koro anytime mobiro hospital to kwa take a lot of time ni pod wamanyo file. File ni nitie system obedo stored a server, a cloud kuma is very protective. To kawe mano BOJ ing'eni gima majapiny nego beni winjo kabisa eni koro service mane mwa offer mopogore gi mane wa offer kane wan under county hospital. Ta wuoye wach mar Sirkal ni BOJ kane abet office bang 1 week to jatuo moro, nyako moro nodonjo ofisa, to ne en nyako ma en gi Sirkal, to en gi potential kabisa. To ng'isa ni daktari, jok modak gi Sirkal kawan kama, our life is uncertain, ni ok wang'e gima dhi timre gima dhi timre kiny. To inyalo bedo ni in gi potential mari, lakini ok inyalo exploit nikech ikia ni dhi tho kiny kata in the next 1 minute. To gino nodonje chunya kabisa ma wacho ni ang'o ma wan anyalo timo ne jotuogi. Nwadhi wa renovate Victoria Hospital kwa bedo supported gi government
mondo obed a comprehensive center of excellence as far as sickle cell is concerned. Nekech mani gima chandowa ahinya. One of the first referral facility mano introduce red blood cell exchange, gibilongo ni apheresis, in Kenya mzima. Masani jotuo bedo referred kata koa Wajir, koa Nairobi, gibiro mana Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital ka. Tango miyo gibiro nekech affordability. Nekech ka Nairobi, to ginyalo kata hospital mar private ma Nairobi. Lakini kae ka gibiro, to gitiyo gi SHA, to onge ng'ama biro ng'ise niya omed pesa mora mora.